Arwakeni machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Dichuo moro gi jaode ochopo e doho ma Siaya kitudogi gi nek ma ji 9 ma joot achiel manowito ngimagi bang' mach wang'o odgi e gweng' ma Upanda e kar chung' od bura ma Ugunja dweche 2 mokalo. Christopher Owino gi jaode Roslyn Awuor kata kamano nodagi yie keth ma kamano e nyim jang'ad bura David Kemei, kama ne okil mochung'negi nokwayo doho mondo wegi thuolo kod rambun. Burano ibiro wich kendo tarik 9 dwe mar auchiel higani, kama jang'ad burano biro yango ka achijego inyalo bi we thuolo kata oyo e kinde ma anyuola mar familia manowito ngimagi to dwaro ni mondo mi otim nonro mapiyo. Ji ariyogo itudo kod nek kokalo kuom mach mar Ouma Adala, jaode Jacinta Anyango to gi nyithindgi 7. Adopted them and they confirmed to me that they can raise cash bail.